Odhi nyime nyakoro mogeni ywaruok mapek omienjo e chiro matoye kar dak ma Kibra kinde mane jo ohala obadho yiero mag jotelo mabiro mako lemo mopogore opogore e chirono. Kweth ariyo osebedo ka yware ewi telo mar chirono kuom thuolo malach kendo ne gijimbo tulo e kinde mag yierono. Kweth machielo ramo ni yiero obalo kod chik mag chiro kendo ok gipuodho kata yierono kaachiel kod kweth mabende oyier ok gipuodho mondo okaw telo. Yiero ne obagi e msikiti matoyi kendo gino mane onyuolo paro modhuro ne ochuno obila mondo mi obi machiegni mar gayo rowere mane rik osechako lweny motenore kod yierono. Hawa wanasema ikura ni legal aje? Sisi tuko na evidence, tuko na every kata, sisi tumefanya vitu kulingana na sheria. Mwenye atachaguliwa kati yetu watatu tunamuunga mkono, tuendeleze Toi, tubadilishe Toi. Tunakwambia Joshua aheshimu umri yake. Sisi tumemheshimu kwa hiyo muda wote alikuwa anatuongoza, tuko na shida naye. Yiero sane oseromo kendo sane osekalo. Nyaka wang'e ni office mane otelo sane osebedo office no for 5 years. From 2015, in fact it is even about 5 years. And constitution mar Toi ka wacho ni election owinjo bed ni itimo after every 3 years.